Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nonono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Have doodles taken over your home? Hey. I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. Machiegni kendo, Sigweya en achiel kuom kido kod timo gandaluo. Sigweya pod humbe lache kindo gandaluo kendo itiyo kode e nyasi mopogore opogore, mago mag lit to kata nyasi mag mor. Ajiki Kodhiamo kata Jotham Ondo en achiel kuom thuondi luo ma pod omako motegno tim mar gweyo. Ramogi TV oyudo thuolo mar loso gajiki kendo omiyowa sigande. Jotham Ajiki Undu, mungere kaka Ajiki Kodhiamo. Tipo, magenga jo, unomberi, magenga jo, unim. Jal mungere kod Sigweya mare maliu, manyadi mang'eny weyo ka oganda buonje, to moko bende mbore ywa kalure kod kit kaka Sigweya mare chwoyo chunyi. Itoni raranda, toja juo, haira ringi ng'iyo bati, topondo. E gweng' ma ober Kawango, e kaunti ma Kisumu, e higa mar 1956 e kar nyuol mare. To ngimane mapile chalo nade? E dala ne Ajiki chiwo chenge kod opea ne gwende kapok ochako tije mag pacho. Okawo dunga mare kod ogute mar othith e kendo ogonyo jambe mar tero gi lum. Kapok odeko, mesa oiki kendo familia obedo. Miluma nega ka wang'a rango birika ma umi otwenyore. Wachich ni math nitie. Ajura uda cholo ke ugo ukora bondo dhi konyosi. Kodhiamo chako miyo wasigande kaka ne ochako Sigweya. Ka wang' bilweny bedo maliet makoro chwo ineno ka koro koteriembo maya wedhi ma ya yo chwo unya ng'ane to ya wedhi kut chwo ineno ka moko ringo king'iyo bathi ing'iyo koni to en mora ingo ni ma owud ng'a kodogi kadier ng'egi moko pimo yamo ni to joka lich manade eto betiwa na nyalgi tineno ka joluoro ngoche ineno ka koro wuotho gi kadier ng'egi koro gidok chien koro giswekore gidok chien jomoko be dhiro gino mera udhi kure ngoro ni nikech ing'eni ka tong' omaki kacha to ka ok wud meru mahie ineno ka ringo en bende nikech luoro make. Jokore ka jongo penja Ajiki Kodhiamo ni to ginang'o gini momiyo no mi Sigweya pek. Sigweya en sirimo ma kata ka ji dhi e lweny to en gima lich ahinya ma nyaka bedie, nyaka iyud ng'ama iyudo ka ben ywak tiende ya wi chwako wigi ni lweny ne oko. Kane chon to bul ywak, yuka bul ywak
yawe wuok ema ne thuondi iyudo ka thuondi kata mitamo ni kik dhi yote yudo ka jagero suka iro yombo mach gini diro ma tong'ie to koinga kore ko wuondo no luora ngacho karo osediro tongi ka to koinga kocha eko dhi okaw tongi kuot oringo dhi Ajiki miyo wasigwe ne mokwongo mopako gora Ilodinga e kako gai kendo thuon yamolo yoro gidinde je kutorane karuodhi yo Kenya pamotera ilani eker piny wuothi dimbri ni kokorach kawendo amolo emo puodhi to kokorach kawendo dala kokorach kawendo mano sigwe chamolo uro ganda amolo nyoma ko kwach giwe motuo e ti no yud thuon kanye marom kode amolo uro ganda amolo chuma liet amolo bilo luaura kigeng Ajiki leronwa ni seche moko gin mana juogi ema yudho ng'ato e komiyo waranyisi mar tho mane en ja od bura magem jakoyo midiwo Latangigo machiemo thopondo jakoyo tado miyo kodhomo pinyo siko toksikie e sama ng'ato gweyo to kiro rengo e yamo ma nyiso ranyisi mane koro mar duong' ene mineno kata ka ker mar piny kokwadhe kane donji yudo uru nyata jo kwadho rengo dhi kama nitie weche mag luo tim mar jo Afrika kaka culture Ajiki jawni kendo pakore sama jogweng' bende ochopo neno aira ure chodo kego ukora mondo dhi konyisa kona de hele mani yako mayo kore mani ukore tup to goyo Ajiki kodhiamo koro miyo wasigwe mokadek mag sirimo manyalo golo sigunyu kuom ng'ato uwe okung'eyo no yud thuon kanye kata higni mabiro giere thuon uwuok ane mondo opiere oko ane ka jo Kenya bed ng'eye kata dichiel okoni juogi make ka osiepe ne onindo e kendo seche moko ndiko kata e dier otieno ok anyal ndiko sigweya ka bet piny godiechieng' kama anyalo ndiko sigweya gotieno anyalo ndiko sigweya kar so 9 kama koro juogi nitie kwara magenga kogada ne en jakuot familia mare to nena Ajiki nade kod yamo nen wuoyi maki mbele omiyo kata kunene kamano wang'e dalawa kaka wur kuot oseketowa waduto ka wan e tiende kendo waluonge no gai mar Koro wanto ne wachake nyathi oyieyo. No jaluor, no winjo wach. Biro na omiyo no gero simba. Kendo ne lich ahinya kigero simba. Kendo ema nokwongo keto law kuoma. No pando law no kakoro nose kendo nyako nyaugenya. Omiya law no kisiri kane jikia. Makawuone kawacho wachno. Ajiki bende jatele kanisa kendo kawuono to lime kod wes e giwer e par mare. Oganda luo ka onyadhi kod chiaka lure kod gik makelo sirimo kuomgi. Omiyo ka kuot ywak to akaw dunga, bidhi, le kata tong' mar ikruok ne wasigu. To ka in ngoro kanyakwar guoko cha pesa, tidong' chien. Timpiyo, ng'ano liyo kachuora. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Raundi ya tindi kotigara botaka imenya sai maiga. Hosori enyira nainde embouke gima. Wa? Biore. Na sai mbia na chorete. Hakino mbogo boli mbaigwana ina boli ga. Wazimba ta getinya tichi. Kero masachi hoteli yeye. Na era roche. Ombogo tabwatire baka. Ngitate muntagochi. Otaite somoni yaku. Asenge nchisa takiti bosoku. Kulende kende tige komutanga kulenda enibo amune yamate yaye. Ayo muntako ire kiaraiga. Engo kunere. Tengera ege ticha. Egosori enyeke gima. Yaruliko aseviu sasa bono. My name is Tony Mungai Hutia Nyoto. I do a lot of this counseling, mentorship for boys and girls, where we are now doing the divorce care ministry for both men and women. I was not getting married to get divorced. It was marriage and that's it, till death. We most of the time
throw the burden of divorce to women. We forget that part, that the man is the head of the home. A relationship is two-way, and that's why the Bible talks about two people can never work together unless they agree. I've been dating a different person than the one I meet in the house. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Have doodles taken over your home? Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodoo strike, stop them dead. Get Bolt insecticide today. Kifuenya ni okano broi. Ni antapki. Adiro paki Luandana, biro paki ratego. Poch giero kamano ni Nyasaye kuom kelowa mabor kaka Ramogi TV. Kama koro warwako higa achiel. Jumapil, Bishop Dr. Washington Ogonyongede biro kelonwa wach maber mar Nyasaye. Wach Nyasaye ngima, kendo wach Nyasaye tiyo. Kowa Power of Jesus Around the World Kisumu. Chakre sadek ginuso kinyi, nyaka sabicho nyango. Chop mondo wapak Nyasaye kanyakla.